TV. Chenro mar ikruok chamo muma mar senators kod jood bura mamalo timore kawuono motelo ni romo mokwongo mar jood bura madhi bedo kiny. Wenge menyo piem mapek madhi bedo e bura no kar men bura mar od bura mar 13 masani ni kod kweth ariyo madongo mag siasa magin Azimio la Umoja kod Kenya Kwanza bende. OIMORE nigi ler mar wachni. Ikruok ne romo mokwongo mar od bura mar Senate ochopo e ng'ende chieng' tich adek. Senators moyier oyudo thuolo mar chwalo otese maggi kaachiel gi luomo chike matayo twak mag od bura mar Senate. E komachielo, karende mag od bura mar Senate bende ne keto okenge mogik motelo ne chamo muma mar senators. Sanduge mag goyo ombulu bende inono mar neno ni onge ombulu moro amora ma olwar eigi. Bang' chamo muma, chenro mokwongo dhi bedo yiero mar spika kama piem mapek mar siasa kind Kenya Kwanza kod Azimio la Umoja dhi yangore. Kenya Kwanza ochwalo nying gavana machon ma Kilifi Jefa Amason Kingi ka Azimio to siro lwedo jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka. Moko kuom chenro ma senators chano miyo mahinogi oting'o loso chike madhi bero kendo rito telo mag gwenge, neno ni piny owacho mag counties otiyo maber kod omenda mag jopiny kaachiel gi tieko ywarruok mosebedo kind piny owacho mamalo kod piny owacho mag counties. Wadwa ikore mondo walos office mar county mabiro yawo Kisumo mondo tine ji ma Kisumo kendo mondo wachak tich mar oversight mar ng'iyo ni to county government ma Kisumo tiyo nade. Ma en tich madhi tiyo maduong' mondo ji Kisumo wang'i yo mar yore mag pur maber, yore mag lupo o fisheries maber, yore mag energy, yore kaka pesa momi county tiyo te e migepe te, ndeche miloso, kaka miyo ikonyo jopur gi joma timo tije moko e Kisumu County. Bring on board, wealth of experience on implementation of devolution as pioneer governors that started devolution and served 2 terms, and now coming in as a senator. Ours is just to make it better, adding the experiences we've had to see where we need to bridge and help and make it better. Our mission is to strengthen devolution. Senator Mabusia Okia Omtata wacho ni nitiere dwaro mar loso chike mar bugo apisi mar governor kaka yo mar tieko lweny ma kinde ka kinde e kind governors kod MCAs. Things I want to really address is to enact proper legislation on impeachment of governors. I feel governors are heavily exposed and the impeachment structure is not airtight. It allows for a lot of political machinations and witch hunting. So I would really want that the thresholds for impeaching a governor be set in law and be airtight. E od bura mamalo Azimio ema otelo gi jood bura 168 ka Kenya Kwanza nigi jood bura 157. Kenya Kwanza nigi senators 24 ka Azimio la Umoja to nigi senators 23. Bang' pimo mbi margi mar siasa e yiero ma tarik 9 dwe mar 8 higani, riwruok mar Kenya Kwanza kod Azimio la Umoja dhi pimo tekogi kendo chieng' tich ang'wen e kinde yiero mar spika mar od bura mar Senate kod mar od bura mamalo. OIMORE, Ramogi TV, Senate Chambers, Nairobi.